Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro wadonjo chenro moro mar buch jopiny ka mheshimiwa Adipo Okuome ni kodwa ka jaod bura ma Karachuonyo. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi mheshimiwa. Uduoge od bura tarik 13. Ang'ono ma un kaka jood bura udwa miyo ong'ala mambele. Usebedo oko dweche 2. Uneno kaka ji chandore. Ang'o mono ma ji onego wuoye un kaka jood bura mokwongo kudonja ne. Erokamano Trevor. Actually, king'iyo kaka piny chal, gima jo Kenya hinyore ruok ema owinjo wakwongo waket mbele. My number 1, the cost of living. Mane mowinjo kwa donjo to kwongo wawuoye nikech ji hinyore. Okochuno mondo adhi e details to ji hinyore. Dang' kwatim gik moko to ywak mar ji maduong' moloyo. Wawe oko, the cost of living. Tachiel kuom gima wasewinjo ni bire od bura kanyo mokwongo en wach NADCO report. To NADCO report to ji nowinjo ni kuonde te Azimio nowacho, Kenya Kwanza bende nowacho ni wach mar uchumi nokowuoye ahinya. In kaka jalony e weche mag uchumi, ang'o ma sirikal nyalo timo sani mondo mi okony jopiny mapiyo piyo moko budho ka giwacho ni pod warito mbele ka wabro timo kama? Well, in general, taxation is over too much. Ong'eny mamiyo kata kembini gore piny. Manufacturing companies be gore piny. Mano result e unemployment. Ji mang'eny igole tije. Ing'eni gika wacho go oseulo tabu mabire piny. Nikech sirkal ohero mondo go ji osuru mondo oyud pesa. To ka ji oringo dhiyo emiyegi nikech ogol gi oko e tich, igo ng'awo osuri, itax ng'a. Omiyo the first thing en taxation nyaka duok piny. Maber chako godo en mar petrol. VAT mar 16%. En makano okete ni to gik moko dhi adhiya malo dichiel nikech onge kamoro ma wang' ni yud ni energy tene ni petrol okwang' no dwarie. Petrol wang' noti kamoro amora, obed manufacturing, obed kata mana normal business. Kanyo teketo gik moko dhi ok moro nono. Kanyo bari iwe gi the cost of electricity. Mabe ni malo saidi for manufacturing companies. Ing'e gima lit Trevor. Many companies mawewa kod manufacturing companies getting go gidhi e neighboring countries. Gidhi gichako business kuro gidhi go nyime. Koro wariembo employment wamiyo neighboring countries. Tabu sa chako donjonwa. Ang'eyo ni president wacho ni jomoko idwa mi tije e pinje maoko. To ka jogi ncha tiyo kata ng'omiyo wariembo kembini mocha wan go mandiko gi dhiyo oko korka wachako wasayo pinje go eko. Directly kata piny moro machielo ma joka ncho dhiye. Koka wasagi ni ndiknwa udu jowa. To wan mecha wariembo ji. Nikech kiriembo companies gi, tiriembo tich. To sirikal wacho ni usuru ni nyaka chul mondo mi okony gi chulo gope. Bentire adieri e wachni? Ing'eni kanyo endo kende ma mit winjo. Usuri chul mondo kony gi riembo gope. To kigo gi usuri maka ae mise collect cha. Omiyo koro wuon kambi ok nyal ndiko ng'ato kendo kata joma nyocha en godo oriembo. Ibiro choko usuri kuom ng'awa mondo ichul godo gope ka. To be ing'ena wachako gi e kore. Ng'ata nyalo kata penjo niya, into gope gi ne wamako gi nang'o? To be ne gitimo tije mane wamako godo gope go. Ne wamako gowi ni mondo tim tije moko. Be tije go otim gi. Tong' ne be no tim gi kata ka ne itero gi gik ma biro generate income. Dikoro kwane problem machalo ma. Omiyo korka gope to winjo wachak ni noma gope gi oti kod gang'o. Ero koro tero wago ji osuri. Awacho ni ka wago gi osuri. To osuri be pek.
makuma pesa ai mamigo osuri gi be jogo rengo. Tabun tietura. In kaka achiel kuom jood bura ne